wanyalo miss target kata wanyalo yude. Yes. Taparo ne mane kama penjo ni bire ni tax reforms bende notimre nadi. Ne waziri wuoye kanyo. Yes. Ma gikor ka kori tiparo ni piny dhi bet maber. But kanyo bende we mondo wami waziri kek mare. Okay. Tiende ni we wapamne kuom paro maber. Adieri Kenya okudhier as such. Gik mwawacho ni wanyalo choko in terms of pesa. Projection mwagalo ni mwaneno ni wanyalo generate within by ourselves. Gino en ang'owa, en adieri ni wanyalo generate. To penjo moro biro niya, ang'o momiyo ok wa generate ga? Mokwongo gin tax reforms, tax administration mwawueno. Kuro maybe kataka lieko ni very fast kapok adhi mbele niya. Ang'o mo budget ni kuro neng'iyo according to Mbadi. Budget ni neng'iyo proper tax administration kaka miweno kaka number 1. Yes. Tino ni nyaka wa change kaka wachoke, nyaka wa improve kaka wachoke. Kizungu dendo ni yani efficiency. Kani wachoke kama manually wanyalo kete systems. To kani wachoke gi systems, systems gi gin gik manyalo bedo manipulated, gin gik minyalo gweny koso wakete matait mok nyal timre nadi, mok nyal gwenye. Tena ni kano wa intent no wadhi yudo siling 10 kuom maka juma. To 10 ne mwatimre nadi emwayudo. Ok ni wayudo abich. Abich ni kwa nano gimomiyo ok wayudo 10 wayudo abich kende kuom Victor. To ang'iyo ni system no kotiyo no maber kata no gweny system gi kamoro. Iwinjo tax administration efficiency. Mano one of the things ma waziri notimre nadi ng'iyo. To mano a support. Nikech adieri if you are not efficient, tena ni kok wang'iyo gini maber. Tema pod anfuok medre nwago nikech ang'owa ok wayudo target marwa monego bed ni wachoko nikech chenrowa to pod nitie at 4.24 trillion. Iwinjo. To kanyo kwa we tax administration reforms no wuoyo about KRA. Okay. Yes. Nikech ng'ano machoko nu osuru piny Kenya waka and KRA which is Kenya Revenue Authority. Yes. Gene magichoko nu. To one of the reforms mineno ka is proposed KRA kanyo gin gik moko kaka koro wawacho ni gimiluongo ni tax invoice. Gimiluongo ni tax invoice. Tax invoice definition mare okel maler. Tinani gitemo wacho ni ya in kaka ja ohala mondi claim ni na spend pesa makama uso 100 to na spend $50 kura dongi $50 kaka ohala mayoda nyaki prove ni expenditure mari mar $50 pesa no mitiyo go mar $50 midwa golo kaka cost maricha gibedo supported gang'o isire nade nyaka isire gi gimiluongo ni tax invoice. Ma tax invoice otingo the correct date tiende ni odiochieng' mani use the correct amount before tax tiende ni pesa no mani chajo ng'at mi kawo mwandu ye kata mi nyiepo ire kapok oketi osuru. To kendo nyaka nyis pesa no after tax tiende ni pesa duto moriwo pesa mi chajo gi osuru mi choko in total. To gi other details including personal identification number, PIN mari kod PIN mar ng'at mitimri nadi mitimo go ohala. Tineni at the end of the day to gini en gima digitalized. Makata kaka simba to nitie gimiluongo ni QR scanner. Anyalo skane tang'iyo ni Victor to koro miya receipt. Kata Victor wacho ni ohande cha notiyo ga 50,000 kata notiyo gi 50 to my receipt. Tadhi tang'iyo ni to receipt ni ben gima valid. Ben gima kare. To ka scan to simba nyisa ni gini nobedo generated gi XX business PIN number this to no miya and it is valid. Mago improvements matimre nade gisebete to gimedo mana gisari ok ni en gima onge en gima nitie to gi improve ilose mono obed maber iwinjo koro mano is a plus tiende niya awacho ne ga jopiny ni chulo osuru ok otimre nade ok rach
rachne en mana ni koro kwa chiwe itiyo kode nade kata berne ni oti kode nade kanye marach kata ber timre nade chako neni to kaber neno japiny ok ng'ur to karacho neno japiny timre nade ng'ur iwinjo koro mago one of the